Oimoranya kora mogi kamara wana maintiere arwakini machiegni weche manyien mag oimore kama bende wabiro twak kata wantiere koda twak kalore koda akwede manitiere kata ma nenore ni nitiere e kambi mar jolweny kalore koda bura moro kata ng'eto mayande dogolo mabende koro dwaro mondo mi lweny kata kambi lweny mar KDF ogol kata sekta migao mar lweny ogol chik kata ochuog chike mabiro tayo chenro mar neno ni jolweny mikao oko kwed ng'ato kaluwore koda chal mare mag kute mag ayaki. Wabiro bedo kae koda chiel kuom okinde mabende gin joma noloso kata nodhi e doho kaluwore koda wach makamano mar mondo mi olernwa kaluwore koda weche maluoro jomodagi kute mag ayaki kachiel koda tiyo kata donjo e migao kata donjo e sekta no mar lweny kata duol no mar Kenya Defence Forces. Kik twak makamano bai ka kamano nyakora mogi mage moko weche ma omiyo pek. We believe everybody must be licensed to fish. We will ensure that our licensing framework is coordinated on both sides of the lake. Jolupo mamigingo e piny Kenya ibiro mi lesen mamiyo gi thuolo mar lupe na ma Kenya kata Uganda maonge luoro ni ibiro makgi. And that is the circular that you saw has come out where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. Migao mar somo lando dwoko piny omenda mar somo e mbalariany mag piny owacho kochakore dwe manyien. Uso ber, aneno ka welo ntiere, customers bende biro dho ni obor matin but welo to biro. Wach machielo, wan gi sto mar omena to tin. Gikone jo ohala e chich rech ma Homa Bay odonjo e chiro manyien manyasani kata giywak ne gidhugore kanyo. Chalnwa ote mari namba mar ote machuok karia deka uchiel na nono ka kamano bende yudwe mbui mopogore mag oganda kama wantie chiel kachiel e mbui mar YouTube kachiel koda Facebook, Instagram, mbui no mar X kachiel koda mbui mar TikTok nyinga Simfros Okinda jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako ni jatend migao mar mwandu manie bolowo kod nam Mano Ali Hassan Joho kod nyawadgi ma piny Uganda oyango ni giseketo winjruok mabiro neno ni jolupo e pinje ariyogo omile sen mayienegi lupo e pinjego kendo neno ni ochiwnegi arita ma owinjore. Ma biro ndalo achiel bang' jatend piny Uganda kod jatend piny Kenya William Ruto keto kogi winjruok mar bero chenro mag lupo e kind pinje ariyogo e kind winjruoge mamoko. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. Koro en fuongruok ne jolupo ma Kenya nyato mago mane chula ma migingo ma osebedo ka indhiyo gi apisa ma piny Uganda bang' jatend migao mar mwandu mani bolo kod nam Ali Hassan Joho kod nyawadgi ma piny Uganda Frank Tumebaze yango ne gibiro chiwo lesen ne jolupo ma piny Uganda kod piny Kenya mar chiwo ne gi thuolo mar lupo kamora mora e kind pinjego. Even us on our side, we believe everybody must be licensed to fish. And that is why we have different categories of our fisher folk. There is the artisanal, and then there is the large scale and the commercial fishing. We will ensure that our licensing framework is coordinated on both sides of the lake, such that the people from Kenya who are legitimate fishermen and women licensed to fish, are given the same protection from our side and vice versa. Jotelo yango magi romo mane gibedo godo kawuono e apis migao no e pachoka kama giyango ne gibiro chiwo arita makare ne jogo matero rech e piny Uganda. Anyato mago mabende lupo e neme mamoko machalo kaka nam Turkana makoro thoro bedo kod midhiero e tong' Kenya gi Uganda. We will also look at issues of fish in transit. We've been working on it to ensure that fish from here, from Lake Turkana, the people who are transporting it across Uganda are given the necessary support. And therefore what we ought to do as a department is to coordinate and create a framework of recognition so that if a fisher folk comes from Uganda and shows some document that we all have agreed upon, it becomes easier for them to be supported. Bende giyango ni winjruogno biro neno ni mwandu manie nam lolwe bende oriti kendo chal mare oket makare kaka yor medo kwan rech kendo bero ngima rech e namno. You know we have a project in Namarit that will enable us to produce fingerlings at optimum of about 21 million. We're looking at the numbers today and we're seeing that even if we feed to our BMUs, we'll still have a surplus. So should we not coordinate
with Uganda, for example, and tell them we will produce tilapia. Let's see if we can produce another species, like the Nile perch, and so that we constantly restock the lake as we diversify means of ensuring we have other source of tapping into the potential. We have to do transparent enforcement on the common good areas. If we don't fight overfishing, if we don't fight sustainable use of the lake, then there is no resource stock of tomorrow. Apisa semigao no ma meeting mar keto e timo kengego biro romo kapok jumbe ariyo rumo mar chako tijno ka bende gibiro rango weche mag timo nonro mar bero sekta mar lupo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano en josiasa maketo sirikal pacho ka tesre koro kwedo kang mar piny owacho mar omo chele kowuok pinje maoko wirani mana en achiel kuom yore mag chwalo mibadhi. Josiasa go bende omedo ni nitie sukari moro mosekele pacho ka kokadhe kar gowo mar yie ma bandari mantie dho wadh nam chumbi. Sukari magiwacho ni okele pacho ka e yor apanda. Nyakidi ni kod ler. En gino ma pod medo nyuolo paro kowuok kuom josiasa maketo sirikal tesre ahinya to tok jatend migao mar omenda John Mbadi chiwo andika mane ogo chapa e gaset moro ma pacho ka. Andika ma bende ne nyiso ni piny owacho biro omo chele maromo tan 500,000 kowuok pinje maoko. We were in Mwea recently and the farmers were complaining about the marketing of their rice. In our administration with Uhuru, we used as government to buy this rice and provide market. But we also know that this regime has imported tons and tons of rice as we speak. Paro makamano bende nosir kod gavana ma Kirinyaga Anne Waiguru kod jaod bura mamara Kareke Mbiuki manowacho ni piny owacho owinjore onyiew chele kowuok kuom jopur ma pacho ka. Mwea zimejaa mchele. Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje, si ndio? Kaluwore gi ote maduol marango weche pur pachoka mongere kaka Agriculture and Food Authority piny Kenya ni kod nyalo mana mar kayo chele maromo tan 264 higa ka higa. Ranyisi maratamalo 20 kipimo kod dwaro mar tan milion 1.3. And we will make sure that we will buy all the rice that is in this country, even as we allow for rice to come in. Gimedo ni gichwalo chele ni manatok winjruok mararieya. Kaka yor rito ngima jo Kenya, giwacho ni gibiro mana rwako chele marang'iny ni malo. Kendo chele duto ma orwaki nyaka yud puoth mar KEBS. Ka thuolo mar rwako chele ni maonge osuru, dwaro mondo donji gikone tarik 31 dwe mar 12 higa 2025. Kopogore kod chele miomo kowuok pinje maoko, josiasa go owacho ni nitie sukari madikal tan 25,000 maom kowuok pinje maoko e yor apanda. Sukari mawachore ni biro kadho e dho ka wadh nam chumbi. The tons and tons of imported sugar that we know you and your cronies have already imported, following your closure of all state sugar factories in the western region, right from Zoya to Miwani to Muhoroni, is now very clear that there was a plot for you and your cronies to bring in this sugar. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar omenda John Mbadi oyawo chunye kendo yie ni gope mag piny Kenya miyo sirikal wich bar maduong' e chwalo chenro mag dongruok. Mbadi onyiso od bura ni gope mag piny Kenya ochunge shillings trilion 11.5 sani, ma en atamalo 63.8 mar dongruok mar ochumi ma pacho ka. Ataro mar chik matayo chike manyien mag omenda kata PFM Act mar 2023. Kaka jafwambo mar Chris Owino lero, Mbadi nigi geno ni kinde maber biro nyime. Gope mag piny Kenya biro dhi nyime kod turo ng'ede sirikal kod oganda jo Kenya nyaka higa mar 2030. Karibu sana waziri. E rameny mare machielo bang' diro mirutu e juma mokalo ewi pek ma sirikal nigo e siro somo maonge chudo e skunde mag primar kod sekondar, jatend migao mar omenda John Mbadi ogoyo bade piny ni sirikal wuotho e yo mapuot kaluwore kod gope mane sirikal machon okawo. E nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne weche mag omenda, Mbadi opedho e lela kwan gope ma ibandho piny Kenya manyaka sani romo trilion 11.49. The status of public debt was 11.49 trillion, which is 66.9% of GDP as at the end of April. But in present value terms, it's 63.8% of GDP. Kuom omenda makamano,
bengi kod kembe machiwo hola ma pacho kae dayo sirikal trilion 6.16 e kinde ma pinje ma oko to bandho trilion 5.33 okang' maduoko piny teko mar sirikal e chwalo weche mag dongruok. Kwan makamano en atamalo 63.8 mar dongruok mar uchumi ma pacho kae, ataro mar chik manyien mag omenda madwaro ni gope onego bed piny mar atamalo 55 mar dongruok mar uchumi. Domestic debt is now higher than the external debt. It has always been higher, but is now slightly higher than it has been in terms of percentages. It is 6.16 trillion in terms of domestic debt. External debt is at 5.33 trillion. Mbadi kata kamano onyiso jo Kenya mondo bed kod geno ni kwan gope dhi dok chien e bwo higni 5 mabiro. We were rated in 2021 as 6 countries that were going to default by IMF in loan payment. And Ghana has defaulted, Ethiopia has defaulted, Zambia has defaulted, Angola has defaulted, Chad has defaulted. 5 out of 6 is only Kenya which has not. Kaluwore gi chenro mar migawo mar omenda, gope mag piny Kenya kipimo kod dongruok mar uchumi dhi dok piny nyaka atamalo 63.7 e higa manyien, atamalo 61.2 higa mar 2027, atamalo 58.6 higa mar 2028 nyaka atamalo 56.2 higa mar 2029. Kenyans keep on telling us we don't eat GDP, and we are working so that they can have something to eat, because truly they can't eat GDP, but GDP can help them eat better. Magi timore kinde makwayo mag ng'eyo adiera mag gope makamago kaachiel kod chenro mag dongruok ma omenda makamago ne otiye pod ok onyago lemo. Kata odoko ni adiera mare osebedo ka wang'o jowetene e sirikal, jatend migawo mar omenda John Mbadi odhi nyime kod wacho adiera ka oyango ni gope mag piny Kenya ni malo ka ipimo kod dongruok mar uchumi ma pacho kae. Kata kamano, Mbadi ni kod geno ni gope mag piny Kenya biro dok piny kochopo higa mar 2029. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar somo Migosi Ogamba olando ni sirikal oduoko chien omenda mag somo e mbalariany mag piny owacho kochakore dwe mar 9 higani. Mae owacho ni gitimo kaluwore kod lipot mar aput manorango lokruok e sekta mar somo. Koloso e kaunti ma Baringo, Ogamba bende omedo ni gimedo omenda mag HELB mimiyo jopuonjre. Magi duto giwacho ni luwo dwaro mar aput no mane ochiwo kod jatend piny William Ruto, ma bende onono kaka ichiwo omenda ne jopuonjre rang'eny mopogore opogore. Giyango bende ni piny owacho nigi omenda maromo siro somb jopuonjre skund primar kod sekondar. There's a team that the president set up, the presidential review team that was set up in September last year. They went through the MTI program and they were able to come up with a wide variety of variables so that we are able now to determine the income of the parents of the students to be as close as possible to the reality. And that is a circular that you saw has come out where the fees has been sufficiently reduced. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. No student is going to be left behind by the fact that they are financially constrained. On the issues of the capitation gaps, we're already working with the Parliament and Treasury. And as I've mentioned, HELB, the portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. This year, the HELP fund has been raised from 36 billion to 41 billion. Those things that you hear that there is no capitation, there is a problem, I want to assure you that there are resources for all the cadre of capitation in our country. Pesa iko. Jalony e weche mag thieth koro dwaro mondo ket chanjo mar aruodhi mar Mpox e ute thieth duto mapacho kaka achiel kuom yore mag geng'o landruok mar tuono. Nyaka sani kaluwore gi ripot mar tarik 29 dweni maromo ji 305 oseyudo tuono e pacho ka ripot ma omedo ni ji 24 yare ripot mokalo.
Nyathi achiel bende nyoro noyangi ni oyudo kod mpox e kar thieth ma Eldoret, Kaluo, Migori oseyud ng'ato achiel kod tuono. Ma en ripot mar Judith Omondi. Wanyono higa achiel odiochieng' ma kawuono nyaka ne aruodhi mar mpox mochie pacho ka. Nyaka tarik 29 dweni, e kwan mar Jo-Kenya 883 ma osepim ne aruodhi mar mpox, 305 oseyud kod aruodhi ni. Ji ma orwaki e ute thieth e kwan ni gin 24, man pacho gin 54, kama osechango to gin 222. Nyaka kawuono ji ma osewito ngimagi gin 5. Counties 22 ji oseyudi aruodhi ni, kama oriwo Mombasa, Busia, Nakuru, Kilifi, Makueni, Nairobi kaka Luo to Migori kod Kisii oseyudo ng'ato achiel man kod tuoni. Gi kwan mamedore odiochieng' ka odiochieng', jokanyo e sekta mar thieth ywak ni kata bed ni nitie chanjo ma osepodhi manyalo duoko piny landruok mar tuoni, thoth ute thieth onge kod chanjo gi kaka dwarore. Vaccine mitimo godo immunization kata mitimo godo vaccination kawuono. Okay, readily like available in our clinics every day. No. Ibiro yudo ka in hospitende wa ma kawaida gi okibi yude to ka outbreak wuok ka koro sani case manyeo oyudore Eldoret miyo kaka dala mar Kisumu one very much at risk. I'm telling you kech ing'eyo ang'eyo ni nitiere geche giwuok direct Eldoret giluar Kisumu gichiko Migori through Homa Bay. Mpox en aruodhi makinde mathoth ne itudo kod ong'er othoro landore e yore ma opogore ahinya to ma oriwo romo mag pi gi del kokalo kuom adhonde. Kane ochakore, thoth joriembo mag safar mabore mane okuongo yude. E kwan mar jogi te ma oseyudo mpox, joma chuo odhuro ka ipimo kod joma mine. Contact is one very primary transmission route. Contact, direct contact. To ibiro yudo bende ne kata seche moko jomoko share gimiluongo ni brush mar toothbrush ki share ng'ato rudho lake ibicha kiduogi rudho go laki I transfer ka ng'ama mokwongo chane nigi virus to bro golo e kind lekene especially jok magam gi chwer to ng'ama chielo bende yudo. Weri gi mano timo hera bende yo machielo kendo ma e yo mayote moloyo mane kama koro virus ni opogore godo gi corona. Kanyaka sani koro ilombo jopiny mondo tem yore te mag geng'o landruok mar tuoni kaluwore gi koch mare. To gima lit gi mpox ni en onge pien moweyo. Tuoche mang'eny ok kuod I lwedo. Tuoche mang'eny ok kuod I lwedo. Ok kuod yuoth. Ok kuod I dhok. Ok kuod lep. Tuoche mang'eny. But mpox ochakore gi lenda wang'i. Todhi nyaka pien dhogi. Okudo nyaka I umi. Okudo nyaka iti. Nyaka iti. Okudo nyaka I lweti. Nyaka I tiendi. Mpox ne okuongo yangi e pacho ka tarik 31 dwe mar 7 higa ma okalo. Higni 2 bang' yang rumo mar midhusi mar corona e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Chochni okwako chenro mar kepo mar nurses matiegore higani ka en ywak matamre gi nono kowuok kuom nurses manyocha osechako tiegruok margi makoro migawo mar thieth ochungo dhi nyime gi chenro no. Odhemo manyoro jatend migawo mar thieth Aden Duale ne ogolo chik mondo nurses mamoko 306 manochako tiegruok margi tarik 1 dwe ni ochunge tiegruok kaluwore ni mana kaka jowadgi 42 manochunge tiegruok makamano gin bende nyocha pok osedhgi osimbo mar digri. Lit yuwa kod chochni makoni kod kocha koro kwako chenro maigani matero nurses e tiegruok e ute thieth mopogore e pacho ka. Kata kapok odiochieng' achiel kalo tok jatend migawo mar thieth Aden Duale lando ni nurses 306 masani dhi nyime kod tiegruok margi ok opuodhgi chako tiegruok makamano kendo chungo tiegruok margi mokuom nurses makoro midhiero makamano omako ywak ni migawo mar thieth njao ngimagi. Revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves because we were prepared mentally, financially, and everything we have put into this has already, it's being shown that like it's in vain.
Kagilose boma Kisii, jopuonjre go ywak ni chik makamano dhi hinyo ngimagi kaluwore ni moko kuomgi owuok mabocho ka gidhie kuonde manoketgi gitime tiegruok go. We've spent so much to be here. Personally, I come from all the way from Nakuru, Nikamagrate Huku, and right now I'm being told that my internship have been cancelled. All this through, my book is already filled, and now going back to take my letter in the name of it has been cancelled. It really, it doesn't make sense. Jopuonjre go wacho ni kata obedo ni pok osiedhgi osimo mar degree, gisetiego kidienje duto mag tiegruok kendo giyudo lony modwarore. What else are we supposed to do? Because we are awarded the degree. It's only the debts which as per the universities, most of them we can't graduate alone as nurses. So we are waiting for other students. But as the School of Nursing, most of us were awarded the degree. So it's really unfortunate, and we are calling for justice. Giseyo duol mar nurses kod migao mar thieth kuom yule tijgi kagilero ni chenro mar tero gi kuonde tiegruok notim nyadinwoya kendo puodhni giwinjore chako tiegruok makamano. Remember, we submitted our documents and everything for almost 3 times. Number one, the school submitted our list. We were confirmed by the Nursing Council of Kenya. They called for another resubmission. We were still confirmed as we have merited and certified the Board of Examiners at university level. The letter, in the offer letter, they've clearly stated that with a completion letter indicating that you've completed the program, you are eligible for internship. So revoking our letters on the ground that we're not graduated is absolutely illegal and violations of the terms and conditions of internship. Kuom listi mar jopuonjre 2,098 manotere kuonde tiegruok tarik 1 dwe mar 7 higani, 348 nyaka sani osema obok maggi. Jopuonjre 306 manyo chung tiegruok margi wuok e mbalariany mopogore pachoka kamoting'o Baraton, Catholic, Daystar, Egerton, Kirinyaga, Masai Mara, Masinde Muliro, Meru, Uma, Kisii, Pwani e kind mbalariany mamoko. Kata kamano koro en fuong'ruok ne jopuonjre mamoko 316 manore mido thuolo mar tiegruok kata obedo ni gin kod gimoro amora mapuodho gi timo tiegruok margi e higani. Ka migao mar thieth ochiko gidhi omo obok maggi tarik 1 dwe mar 8 kendo chako tiegruok makamano. Opira kendo chako duoki e lwet migao mar thieth mar rieyo chenro mar kepo mar nurses madhi e tiegruok e ute thieth mopogore. Bangre mbedo e apise kata yuore chenro mora mora mag dongruok e kaunti ma Siaya kuom thuolo ma odwe achiel sani, jodak ma Siaya kawuono chwalo ng'ur margi ne od bura mar kaunti no ka gidwaro ni lernegi kama gavana James Orengo kod jalupne William Oduol nitiere. Ginyiso luoro ne spika mar kaunti no George Okode e matayo chenro mag kaunti no e kinde ma jotendgi onge kar dhi nyime gi tayo tije mar goyo nyong'ong, tije ma sirikand kaunti ma Siaya timo. E oboke manochwal nyaka ne jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu, jopiny go dwaro mondo owinj ywakgi mar neno ni giyudo ratichgi kaka jopiny. Pod ok ineno jatendgi mane giyiero ma en gavana margi kod deputy margi i public kata ka tiyo. Kendo mar ariyo giywak ni to dubed nang'o matimore, kendo gigom ng'eyo mondo ng'at achiel ma county ma executive kata ma county assembly oversight duty margi mondo ginyis jo Siaya gima timore. To mar adek, jo Siaya ywak ni gineno nitie tije moko ma speaker mar the assembly ma Siaya osebedo ka wuotho katimo tije moko monego bed tije mitimo kod jogo moyier momi nafasi e governor's office kata ministries mage. Gineno ni mano biro kelo chandruok ahinya e kind speaker to kod the executive, nikech speaker onego ket nyong'ong nto sirkal mamalo ma Siaya tiyo nade. Koro gikwayo speaker nowe timore kamano. To jo Siaya wacho ni yawa kapo nono ni budget mar Siaya government nyocho osebedo passed mar higa mar 2025-2026 gidwaro mondo onyisigi nto migao ka migao budget en ang'o, nikech nitie taswiswi, nitie chik, nitie giparo nitie ng'ikruok moro kata process kapo nodhi maber to kodhi maber. To koro gikwayo mondo county assembly oket process kaka ncho timore ne jo Siaya mondo ne.
Nyakoromogi kanyo no wakauye podwedo gi twak mane wachiki kanyo ote molo kae Ramogi TV ma ukidibo kani Ulanda awinji maler kawan kod Nyakarungu Bay kani Malunga kod Min Ben kani Malunga erokamano mana kaka pile weche manyien mago imore chopo na makare dagoreti kona an RFM Wood Joyala kanyo Ramogi TV joramo wiye ogao ma Wood Ahero ajoji wach gedo mar udi otekodwa jodala wa Kernyo wacheni idhikale kata gi yend ambewa otherwise wane MCA Kenoko mowito mamane gi wuoda Steve Manyala mowito jaode Beryl Manyala Moskode greetings Okida Mashe Muthoma DCI Alwa News kendo amor watch outbreak bara mpox no sirikal onego mi pek. It is sad ni wawito jine tuoni should be declared a national disaster mano kanyo ote mar Shemuthonya Koromogi sa adeg deka prare koda riyo wadhi ywe matin kata kamano kik twak bai kotenro koda chik kata ngeto mayando golo kod doho makoro chiwone KDF ndalo mokrom kata moko kalo prochiko mondo miolos chike mabiro tayo chenro mar kepo jogo madonjo e lweny mani kod kute magayaki kik bai. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali, haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua kutotoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo, mwosho baada ya mwosho. Asante, New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Kar chakruok, wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda Nyarko Kitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.
Machiegni kiro nyakaramogi mana kaka nasingo antiere koda wendo entiere studio ma Kisumu kanyo mano Ken mabende en okil otiyo kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Kelin mabende riwruogno makedo ne ratiro mar jogo modak kod kute mag ayaki. Adwaro mondo miyi mana historia matin kotenore koda twak ma wan godo kawuono. Nitiere ng'eto mayande ogol kod doho mar jotich e boma ma Eldoret kotenore koda wach mar kepo mar jogo mani kod kata modagi kute mag ayaki e lweny kata sekta mar lweny ahinya to jolweny mag KDF. En bura mabende Kelin kachiel koda joma moko notere doho mano miyo koro doho koro golo ng'eto mar mondo mi olos chike kotenore koda wach mar kepo mag jolweny KDF mani kod kute mag ayaki. En mbaka mar ariya mak mana dwani mondo mi achiw thuolo ni ne wendo mar mondo mi olikno mana matin ewi bura mabende yande gichwale doho ka kamano to wadhi nyime kotenore koda chike monego losi mayiene jolweny mayiene telo mar KDF mar mondo mi okaw kendo oket jogo man odak kod kute mag ayaki kaka jolweny pacho ka. Ken machiegni ahinya e studio kinyalo winja paro ni asechiwo nondi matin mak mane nyalo moso nyakaramogi kaito imiwa mana historia matin kotenore koda bura mabende ne umako ewi ne KDF machiegni. Erokamano ahinya Cyprus kuom miya thuolo ni mondo wawuo gi jopiny. Luonga ni Kenneth Otieno kaka wacho an okil. Kaluwore gi wach mantiere nyimwa ni chikwa ma Kenya ma itayowa gi pend chik ma en katiba wan gi chike matindo kata kesni wang'iyo HIV and AIDS Control Act ma en chik mang'iyo kaka wabro dak gi jogo manigi kute mag ayaki ki wagolo kakwede kendo wamedo tiyo wa jopiny. Bura mano ng'ad ni ne en ng'ato nokawe kendo oyudo luong mar mondo dhi otiegre e KDF kata e bwo jolweny. Ka ochopo kare to ibiro rwake imiye namba mondo ti. To kane ochopo kocha to no timne nonro maling'ling' mano yud ni en gi kute mag ayaki kasto kanye mane jago mane kata jatend achiel kuom jolweny mane ochung'ne gi nokone ni in kaluwore gi chalni ok inyal bedo ka in koro dog mana dala. Koro mano noyudo ni en akwede kaluwore gi chalne mar ayaki. Mano kane okaw ke bura machalo kamano kendo notere e duol kata tribunal ma chik oketo mang'iyo jogo man gi kute mag ayaki kendo winjo wachgi kaluwore ga kwede gi weche mamoko. Duol no nong'ado ni kaka ne ong'i weche mar jagoni ma ok noluwore gi chik kendo ratiro mare nokethi. Mano ng'ado bura ni jolweny ok gin be chik mar HIV and AIDS Control Act ni gine buoye ok kaka ne giwacho ni chik e lweny ok inyal chiwo service mari ka in gi kute mag ayaki. Koro ka mano noseng'adore to bang'e kaka migawo mar Kelin nwang'iyo ni kanyo ok biromo nikech joma moko bende nitiere ma wach machalo kamae ne dhi geng'o negi mondo kik giyud ratiro margi. Koro ne wachwalo wach ni e doho mar tich Employment and Labor Relation Court ma ne Eldoret kan watero tesewa mane oluong jolweny gimbe mondo giduok wach ni to marang'o ne giwacho ni jogo man gi kute mag ayaki ok nyal serve jopiny. Koro kanye mane doho kane kachopo tarik 10 to nong'ado ni kaluwore gi kaka ne gi riembo jago ni e tich nikech chal mare mar kute mag ayaki ok oluwore gi chik kendo ne giketho ratiro mare mano omiye award mare kendo doho nong'ado ni jolweny olos chik kata policy mabro tayo kaka
ji kawo jogo kepo margi mar jogo man gi kute mag ayaki kendo kaka gibo bedo deploy mondo kik bede akwede machalo kamano kaluwore gi mane jago ni odhiye. Erokamano ahinya Ken, apani gi thuolo ni ng'ato nyalo penjore ni bende nitiere chik ang'eyo ni chik modwaro mondo losi en ni mondo mi KDF obed gi chike matayo ni ginyalo kepo mar ginyalo kawo jok manitie koda kute mag ayaki maonge akweda moro amora. To bende thuolo mathoth winjo ka ji wacho kiling'ling ne joma odagi kute mag ayaki ok oyienegi donjo e lweny kaka okil mano bedo kanye, to ang'o momiyo kawo thuolo malach ma kama, nikech ang'eyo ni ok ne en jal moro achiel kende mano biro iruno, nyalo bedo nitiere jok moko mabende nosegolo tich e thuolo mokalo. To kapo ni nosegoli e tich kaluwore koda chal mari to intiere koda ranyisi ma kamano, bende oyieni kata ng'at ma kamano kaka okil bende onyalo kawe muchako tere e doho mar mondo mi embe oyud ratiche kaluwore koda kweda ma kamano? Erokamano. Chik kaka nasewacho HIV and AIDS Control Act en chik manwaloso higa gana 2006 to nochako tich e thurwa ka higa gana 2009 kendo en gi kidienje ma opogore mawuoye kaka jogo modak kod kute mag ayaki onego bed ni dak gi joma moko. Achiel en ni onego bed ni sirikal nomiyore tich mar tiego ji ere kaka kute mar ayaki landore, to ere kaka joma ni kode, ere kaka inyalo ritgi kendo kik akweda bede. To chikni tayo migepe mopogore. Achiel kuom migepe motayo en kuondego mag tiegruok kata skunde. Ong'iyo joma donje tich kamoro amora, obed tij sirikal kata tich mar ng'ato wegi. Chikni otayo ji duto, kendo king'iyo chikni koro gi pinyne mogik owacho ni kamoro amora ma dibedie ni chik moro ma walose thurwa kae kendo pogore gi chik mar HIV and AIDS Control Act ni, to HIV and AIDS Control Act ema ibiro ng'i. Koro jolweny wayudo ni gin achiel kuom migepe mag sirikal mage chikni tayo, to pok osebedo gi policy en chik matin matayo kidieny matin mar timo gik moko. Ibo yudo ni e kambi nitiere ni wabiro tiyo odiochieng' machalo kama. Chik mar Kenya mar tich wacho ni ji kosemiyi tich ibiro tiyo, to iyudo ka kambi moro bedo gi policy ne matin kata chik matin ni onego bed ni ji tiyo kama. Koro mane gima ne onge, to jolweny pok osebedo kolosi. To aparo bedo maonge mar gima kamano, jolweny ne wacho ni kaluwore gi tich mabet gi kaka training dhi, nyalo bedo matek ne jogo manigi kute mag ayaki mondo ochiw service ne margi ne jolweny. To man ok oluwore gi chik mar HIV and AIDS Control, nikech public service en achiel kuom kidienje mar chik ni tayo. Ka wang'iyo gwenge mopogore kaka gweng' mar Amerika, jogo manigi kute mag ayaki nigi ratiro kendo gin e lweny kendo giserve jopiny, giserve pinygi kidienje mopogore. Koro kane wang'iyo ni to mar ang'o ni thurwa kae ok ng'ato nyal chiwo service ne nikech chal mare mar kute mar ayaki. Adwa ni mondo amaki mana gi kanyo. Adwa na maki gi kanyo mar mondo wadhi mbele piyo nikech sa nyalo mayo wawang'wa. Penjo mara ni en mana kaka ichiwo ranyisi mag pinje mamoko kata un kaka okil nitiere gomo ma untiere godo moneno ni sama ang'eyo ni sani ndalo 90 ma donyo golo ne migawo mar lweny mar mondo mi olos chikego sani osechako kwanre. Kaka okinde gin timbe mage mabeyo kata chike mago mabeyo ma uneno ka piny machielo ni godo matayo jolweny manitiere kod kute mag ayaki, maduher ni poni chik ma jolweny dhi loso sani olosi, to mokuom pend chike kata gik matindo monego bed ni ikete iye mondo mi jogo modagi kute mag ayaki kodonjo e lweny to gimbe giyud thuolo mar tiyo mana yo makare ka jowadgi mamoko. Erokamano. Achiel kuom gigo ma jolweny onego bed ni ng'iyo ni to jogi be gibo bedo gi thuolo mar yudo yath, nikech jogo ma odak kod kute mag ayaki onego bed ni giyudo yedhegi, kendo ka gisechamo yath to ngimagi bedo mana makare. Mana achiel kuom gigo monego bed ni giloso ni to ere kaka gibiro yudo yath mondo ngimagi obed kanyo e yo makare. Mar ariyo en training mar lweny. Wang'eyo ni en
gino ma rigorous, en gino madwaro mijingo mang'eny, kendo jogo ma odak kod kute mag ayaki onego bed ni ging'eyo chon ni to en ang'o mondo seche modonje lweny no to ineno ni bet tekone kata kit ngimane nyalo yiene ni mondo obede training machalo kamano. Magi e gigo monego bed ni ging'iyo, to jogo bende ma gitiyo godo bende osetieggi mondo kik gibed gi akwede e kindgi giwegi, nikech kaka jago ni en nokone e kind ji ni in gi kute mag ayaki ka osiki kendi dog dala, iyudo ni mae gino maketho ratiro mar oganda. Koro en mana chik matayo gi seche ma ikepo, seche ma en e training, seche mosavji bende en gi ratiro bende en gi thuolo mar chamo kao yadhe, be en gi thuolo mar bet gi jowetege gi bende otiegi mondo kik bed gi akwede. Mage gigo ma wang'iyo, nikech modong' gi mana kaka kuonde mamoko gi e bwo chik mar HIV and AIDS Control Act ni oroma. Erokamano. Erokamano ahinya. Bende penjona ni en katenore koda bura ma bende yandu tere do ma bende koro miyo do golo ng'eto makamana kopogore koda ndalo 90 ma bende ochiw mar mondo mi olos chike mabiro tayo kepo mag jogo manigi kute mag ayaki. Chikno dhi mana bedo ne jolweny kende koso en chik makoro biro tayo kuonde mamoko mag tich? Mae to dhi bedo mana mar jolweny, nikech kwang'iyo HIV and AIDS Control Act en chik maduong' matayo ji duto, to kaluwore gi training mar jolweny kata gigo ma gikadhe mondo gibed gi ngima maber mar ritowa, ma onego bed ni ng'iyo, ma e chik madhi ng'iyo mana gin kende, ma ka giseloso chik ni bwo ndalo 90 to onego gidoge do tok ndalo 120 mondo ginyis do ni waseloso chik machalo kamae, kendo ing'iyo ni to bende oluwore gi HIV and AIDS Control Act. Erokamano. Penjo machielo en ni ng'eto makamano to ka osegolo, aneno ka kopogore kod ndalo 90 nano ka do bende ogolo chik mar mondo mi jana ma bende ne oriembe tich e yo ma ok ni kare, mondo mi obed achiel kuom jogo mibiro bede listi mar kepo manyien mar KDF sama gitimore. Un kaka jogo kata okinde bende uparo ni ponono ni en jal achiel kuom jogo akweda moro nyalo bedo kaluwore ni kata mana chal mare mar ngima ne oseyangi ne jowetene mane gitiegore go e thuolo no? Erokamano. Mane gimomiyo dono chiwo chik machalo kama mondo otieg jowetege mondo kik bed gi akwede, kendo chik ni dhi tayo ka ng'ato dibed ni okelo akwede e kar tich to nitiere okenge mikawo ne kaluwore gi chik machalo kama. Inyalo dhi itere e tribunal kata kasti winjo wachu kendo bure ibiro ng'adi. Koro mae gima wageno ni KDF dhi kawo ondamo ma ok mana loso chik to tiego jogo mamoko mondo kik akwede machalo kamano bedi, nikech en gino maketho ratiro mar oganda. To bende Ken, nitiere chudo moro amora mono mi jalno kaluwore kod nino riembe e tich kata bedo ne pok ochako, mak mana ne nitie kod geno ni koro ne ochako tich, nitiere chudo mane ochiwne kotenore koda ni ne oriembe tich ataro mar chik? Erokamano. Kidieny mokwongo manodhie ma en tribunal nong'ado ni onego bed ni chule pesa maromo ne $1,000,000 kod 50,000. Jo KDF nokodhi mo apil ng'eto machalo kamano. Doho nochako mako ni chudo machalo kamano winjore mondo miye, koro en mana ni mondo KDF olure gi chik. Mar ariyo kendo doho nong'ado ni nikech ne pok ochako tich, koro ibiro mana kawe mondo dhi otiegre mondo bed gi ratiro mar tiyo ne piny Kenya ka diponi ochopo e okang' mar lony. Erokamano. Mana ka watieko, en chik ma bende koro biro dhi historia kaka achiel kuom chike kata ng'eto achiel madit ma bende timo kotenore koda weche mag akwede ne jogo modak koda kute mag ayaki, kaka jogo makedo ne ratiro mar jogo manigi kute mag ayaki. Ng'eto ma kama ominang'o ne thuolo mabiro ne thuolo mag tije ne jogo modak gi kute mag ayaki? Ng'eto ma kamae en achiel kuom ondamo ma sirikal okawo, nikech do wang'eyo ni en achiel kuom sirikal mar ng'iyo ni oganda, ratiro mar oganda en gino ma omi duong' mana kaka luwore gi pend chik mane wasemiyore.
Thothne yudo ni jogo manigi kute mag ayaki thothgi ok wuoga nikech gikia kaka piny biro kawo, ok ging'eyo gino mabiro wuok nikech kelo luoro moro ma bang'e goyo gi kiawa kata kibaji kata bed nade. Koro ka gisewinjo ni ng'eto machalo kamae morwako kendo en ng'eto ma iboyudo ni kata kuonde mamoko mane ji okuoye gibiro wuok oko kendo giwuoyo kendo ginyalo yudo ratiro margi. To jogo be ma odak gi oganda kamoro amora ma gintiere bende biro yudo ng'eyo ni ok onego bed ni ikwedo ng'ata ng'ata kaluwore gi chal mare mar kute mag ayaki. Erokamano. Erokamano ahinya Saoma Owang' adwani mondo mi alore gi kanyo. Erokamano ahinya okil Ken ma bende wuok e riwruok mar Kelin Network mar akwede ne jogo mani kod kute mag ayaki ahinya to e kambi mar lweny mar KDF. Ka kamano nyaka ramogi gi e thuolo ni wadwani mondo mi wakaw thuolo ni wadwani mondo mi wakaw yueyo e chenro mar Oimore mak mana kik idhi mabor kaluwore ni weche mamoko pod biro tok yueyo machuok. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Iseyudo nyudo nikelo nyako chia cholokore nyeje nung'ani sandi nang'o nyako chia nigi ere kendo jalo siko ka chandi gi mon nyako chia utemo kadhono Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan to monyo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Chonga gilo emo mi achano kama chonga emo semia sudo nyime chonga gilo emo mi achano kama chonga emo semia sudo nyime. Mondo yudwe ni kaka sikiza tune mari D star 860 star 418 hash Ramogi TV en od jower duto. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Machiegni kendo moko kuom jokanyo e sekta mar somo okone piny owacho mondo med omenda mar gero skunde e kinde mabedo gi riwruoge ma ok mag piny owacho mondo riwre kod piny owacho e bero lwasi mag somo e skunde ma pacho kae. Jojuma miyowa mathoth. Jokanyo e sekta mar somo manie Way School Primary mar Kitere e subkon Murongo kama kambino mar Safaricom Foundation ne keto klese magi gundho kod omenda mar milion 2.5 e lweten sikunde ne wan skunde mathoth e pacho kae ma oting'o mano mar Kitere pod lwasi mar somo ok ber kata matin. And the person who has brought us here is the winner, the grand winner of the Shine Kenya Shinda Mamili na Safaricom competition that we ran last year. Got funding to do projects in their communities. We touched 31 communities. Milion abich ne 1 million na kawa miyo community na tere school Kitere primary oger ne gon nyithindo classes. Maber kendo sani mabor nyithindo ng'eny to pod onge classes. Eno kata ng'iyo ng'aka no government gave us some funds for KP classroom for grade 9 learner, but still wagombo mondo medwa more classes because as we talk now nitie class ma nyithindo 70 Wagonu erokamano kabisa jo Safaricom nikech nubiro muneno kama wantiere kendo nuneno ka ok en kama ber to ukonyowa kuom kelonwa materials, ukelonwa kombe, ukelonwa mesni. Fauzia Ali Kimanthi mena pisa maduong' mang'iyo wechego mag ohala maong'ere kaka Chief Business Consumer Safaricom Foundation wan ruogego mok mago mag piny owacho nyaka tika moro achiel kod piny owacho e jolo gedo mar sikunde e pacho kae. We have to partner. The Ministry of Education has done a lot to provide access to learning for many students. We have seen the enrollment levels going to almost 99%, which is an accolade we have to give the Ministry of Education. But they need support. So that's where Safaricom comes in to support in infrastructure. Kimanthi wacho ni kaka Foundation gintie kod chenro maneno ne gisiro chenro mag gedo mag sikunde kaachiel kod kuonde thieth e counties duto e pacho kae. In each county, we will rehabilitate a school and a county hospital so that we can support Ministry of Education and Ministry of Health in providing these two much needed services, which is health and education. Mae biro kino mokom jokanyo sekta mar somo wacho ni sikunde mathoth pod nitie kod nok mar kuonde somo moting'o kilese gino mosemiyo thoth jopuonjre ok som e lwasi maber. Some even go under the trees for their practicals ka jomoko ne class kakitimo theory lessons. They called us and even the government mondo konywa mondo ayud classes mang'eny manyalo komodo nyithindo mwan go sani. Gige somo gin gik matin. Nitiere kuonde moko machunowa kaka jonyuol mondo wa step in mondo wa med achiel ariyo adek manyalo konyo nyithindwa nikech magi nyithindwa. Jonyuol bende okono piny owacho mondo kone ne gidhi nyime kod chiwo somo manono ne jopuonjre duto. Somo manono osekonyo mang'eny nikech ne wanwang'o ka nyithindo moko ma samoro ne nyalo we skul nikech chan. Nana nyalo kwayo sirikal ni kata obedo ni tek to watema mondo nyithindwa onyal dhi skul e yo maber. Jomoko ok nyal. Koni ng'eni ng'ama ok nyal kosegol somo manono mano biro miyo nyithindewa biro weyo skul. Nyithindo manyiri biro gamo yie moiw mok wanyal gombo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kawuok Migori wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jo rech mosebedo ka uso e chiro machon e dho wath mapaya e boma ma Homa Bay koro dare chiro no kotergi chiro manyien manyasani. Ten boma ma Homa Bay osingo ne jo ohala go ni giduto gibiro yudo thuolo e chiro no manyien. Ali Abich nigi mathoth. Chiro mar rech manyasani ne sirikal mamalo gero gi omenda mar milion 345 e dho wath ma Kogenga e boma ma Homa Bay kendo ne oyawe ayanga gi jatend piny William Ruto e kinde manobiro e nyasi mar Madaraka Day ma higani gi dwaro mar miyo mine ma johan rech obed e lwasi makare kinde ma gitimo ohandgi. Tok yawo ayanga chiro no, sirikand kaunti ma Homa Bay koro ne odaro johan rech, johand omena kaachiel kod johala mamoko manosebedo ka uso e chiro machon mondo koro gita chenro gi e chiro manyien no. Kama ne jamuspal ma Homa Bay Sigara Gomba manotelo e chenro madaro jowalago ne okoni kata dok ni jowalago kwandgi thoth to giseketo kenge mowinjore mar neno ni johala te yudo kuonde mag uso. Timore maber ni chenro duto ringo e ong'ala mamalo ma sama koro wagikeni jowa duto traders manyocha ni e Paya Market mane timo ohala mar rech gomena gi yore mopogore opogore e chenro machalo kamago ne wakelo gi ka
to wakelo gi kane wase miyo gi nonro kaka winjo gi tigi facilities duto man ka to kendo gi ber mar kocha duogo koni. Ng'eny gi ne oyie mane wabiro kwa wingi ka wane gi rech mopogore opogore emomiyo ineno ka waketo gi kidienje ka kidienje. Koro nitie section ma fish landing site to donje BMU to koro donje trading zone. Chirono oting'o kuonde mopogore ma johala kete mwandugi, kuonde mag wang'o rech, kuonde mag luoko rech e kinde mamoko, ka johala go wacho ni sirkal koro onego oketnegi yo machiegni ma ginyalo donjogo e chirono e yo mayot. Uso to ok dang' wach ni rach ahinya, uso ber. Aneno ka welo nitiere, customers bende biro, dho ni obor matin but welo to biro. Wadwa ni oyo paw yo moro side makoni mondo koro kata ka jotelo luoko ni jogeche luoko. Wach machielo, wan gi sto mar omena to tin, gochong'a, koro wakwayo ni mondo omed gero nwa sto maduong' ma wanyalo kete gigewa kata ka waonge to waonge gi chandruok. Mine ma johala go wacho ni kuom ndalo mathoth gisebedo ka giuso e alwora marach kendo koro chiro manyien oresogi ka gikoni matindo moko modong' manyalo bero ngimagi mondo olosnegi e chirono mondo chenro magi odhi kaka owinjore. Wadonjo ka maber, wauso maber mak dang' ariambi, wauso maber ji ng'eny, wauso to wang'en wabiro endelea maber. Mana ni kigo ligala manyien to gik moko ok nyal romo te. Koro nwakwayo mama, ane partner mar weng'o kacha, wane chieng' to watiyo gi mach. Koro miwa umbrella moro manyalo geng'onwa chieng' kama wantiere chande. To gi kama wanyakete gigewa, maka wasetiyogo to wakane. Kuom higni mathoth johan rech ma kwan gengo 500 osebedo ka uso e lwasi wach mokalo e boma mani ma Homa Bay. Sani koro gin gi mor bang' donjo e chiro manyien endi ka gidwa ni mondo sirkal otiek midhiero moko ma giwacho ni nyalo monogi dhi nyime kod chenro mag uso e chirone. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wuoth mar M-Pesa sokoni medo mako mach kaka wuono gi limo bombe ma Busia, Ugunja, Usenge kod Bondo e kinde mag dhialo higni 18 mag tij M-Pesa e pacho ka. Wuodhni notelie kod jolendo mag Ramogi FM kod Radio Citizen kama joera jolendo mag Nyakalondo go noyudo mich modhuro. Steve Biko nigi mathoth. Safar mar dhialo higni 18 mar M-Pesa motis ni M-Pesa sokoni odiochieng' ma kawuono nochopo e boma ma Busia kod Ugunja kama johera mag M-Pesa noyuoro kar romgi mar rado gi jolendo mag kambi keyo weche mar Royal Media Services jongolo e kind jolony mamoko manomiyogi ote e wi M-Pesa. Mimi niko na line mbili ya biashara na ya kukol. Mimi niko na line mbili anyway ya kukol na ya biashara. We also have a program called Wezesha Mama. Again, even Wezesha Mama, we've been able to train mothers on digital, how they can enhance their businesses from a digital perspective. That one we've been able to do. So we are continuing with the caravan, continuing to celebrate with our customers. And also it's been a great partnership with Safaricom, who are celebrating 18 years, because we have been able, this partnership has also helped Safaricom to meet with their clients, get feedback about their various products. M-Pesa dhialo kenge magisegoyo e bero ngima jopiny kokalo kuom chenro mage mag omenda kod lony manyasani. E kindeno, apisas mag Safaricom notiego johala yore mag tiyo gi omenda kod lony manyasani kaachiel kod yore mag bero ohandgi. Inside there I have found there is something called Zidi, where I can save my money without touching it, and I have Pochi la Biashara, which we have been having in the market. Chiengesoni kambi mar Safaricom M-Pesa biro bago nyasi maduong' e alap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu mamako giko mar wuoth gi alwora ma Nyanza kod imbo mar piny Kenya. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. E pau tuke ni tim mar DR Congo nomolo pacho kae okinyi makawuono ne ikruok ne tuke mag CHAN machakore ngeso kae goye e piny Kenya, Uganda gi Tanzania.
Timno osebedo ka gora kwe piny Tanzania motelo ni biro e pacho kae odiochieng' ma kawuono. Jalup kocha mar timno Lupembe Mohamed wacho ni jotuke ni kare kendo kata obedo ni Kenya e weg pacho gin gi ikruok makare mar nyiso kit adhula moyiedhi. DR Congo goyo tugi mokwongo gi Kenya Jumapil e alap ma Kasarani. Motelo ne mano tugo mokwongo idhi go ngeso e alap ma Nelson Mandela e piny Tanzania Jumamos. Wachezaji wako vizuri, wanafanya preparation mzuri, wanachunga tu maandano. For us there is an advantage because along Kenya is hosting us, but I know Congolese there are many here, and I will show the show the way we can do. Congolese there are many, and I think it will be the chance of 50-50, but as a Congolese, I really like Kenya, Congo to win this game. Kwa hivyo kila kitu ni shwari na tunakaribisha wageni wetu hapa Kenya na kuzidi kusema kwamba tuweze kuchukua hii fursa adimu ili tuweze kufaidika zaidi ya mambo ya michezo. Sababu nchi yetu ni nzuri kwa utalii, ni nzuri kwa biashara, na kwa sababu tumekuja hapa ni kwa sababu pia tunajua hapa ndio mwanzo wa kituo ambao watu watakuwa wamefika Kenya. Nyakaramogi wachope giko mar weche manyien mag Oyimore. Aneno ka Omar Uma wacho ni Omar Simba Jawarianda watching live from Ngong. Mpox biro marach obed motang' sirikal oketage ng'ama piyo. Erokamano Jawarianda Jack wacho ni en koda. Ka bende Eli Ojika wacho ni Eli penjo gi mopogore. Ane Melda Okelo kawuok Ranen apenjo kama ang'o momiyo joma dwaro tij KDF obed gi mbale dendgi. Paro ni mano jalony ema nyalo duoko. Ng'ama ne wan go ni mano Kil mabende gin joma kedo ne ratiro mar jok ma odagi kute mag ayaki. Awinjo weche manyien e yo makare dala mar Unga mano Koth Onjiko. Erokamano John Otunge kaniseme Kenya sekta no mibadhi opong'o. Paro noloso koda sekta mar jolweny. Nyakaramogi dwani mondo mi walore kanyo kalore ni saa oma wawang' erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar bedo kodwa e chenro ni. Wanende kede e kindo machielo. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Elizabeth Otieno.